piny owacho ne joma odak kod ng'ol opogore kinde mabende gisegoyo ndamo manyime e bero kit ngima joma ong'ol e kaonti kokalo e lwasi makare. Ka gitwak gi ute mag fwambo e kinde romo magalamoro e chuny boma ma Kisumu, tend kaonti no oyango ni girucho oko chudo mag yango kit ng'ol e ute thieth mag piny owacho kaka achiel kuom yore mag bero chenro mag kawo kwand jogo mong'ol e gwengego. Kwan go biro konyo tend kaonti no loso bajet mar neno ni jogo ma ong'ol e kaonti ma Kisumu oyudo chenro mag piny owacho kaka dwarore e kuonde ma gidwarore kaluwore kod chik. Kaonti ma Kisumu katiyo machiegni kod migepe mamoko koro chano mar chwalo chenro mag kawo kwan joma ong'ol ka gigeto nyithindo kod rowere mathothne ok chop kuonde mag thieth kaluwore kod chudo makoro giserucho oko. One of the things you saw from the results on the consultations with the caregivers, financial constraints is a barrier. So if then the hospitals are charging for the medical assessment, then there's a barrier. Having that waived today, it will then see more children with disabilities coming to the health facilities for the assessment, and then increasing the number of children that will be registered under the National Council for Children with Disabilities and also within the education assessment centers. With such progressive programs, I have no doubt that we will continue to push the agenda of disability inclusion to greater heights of prosperity, driven by innovativeness and excellence to make a meaningful and lasting impact on the lives of children with disability. Ywaruok muoch e kind moko kuom jokony mola e gwenge mag Makalda e sub-county Manyatike e kaunti ma Migori kod kambi kunyo mola e gwengego ka jokony mola ywak ni onge ber malong'o ma giyudo.